Oganda e kaunti ma Migori ojiw mondo wuog oko kendo ong'e chalgi kotenore gi tuo mar kansa e kinde ma piny mangima hingo dwe mar kansa mamako thuno. George Juma nigi mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Tuo mar kansa osenego kendo pod medo nego oganda mathoth e kaunti ma Migori, piny Kenya kod piny mangima. En tuo ma bende osekelo pek mathoth ne familia e thiedho, ka moko kuom oganda oseuso mwandu duto mondo many thieth mar tuo mar kansa. Oganda mathoth bende nitie kod tuoni bende osewuotho mabor kamanyo thieth nikech nok mar kuondego ma ithiedhe kansa e piny Kenya kaachiel kod kaunti ma Migori. Waketo ni wadhi yawo Kansa Center e referral marwa Migori kachacha. Wadhi yudri jirandi kone no biya mondo ofweny wachni, to ka ok ofweny chon to gino nyalo fwenyore modeko ka wachni pek kabisa. Cumulatively one give over 349, but these are cases are diagnosed elsewhere. Yudo ka seche moko they are receiving care elsewhere, so we get them through data majogo link no back for care. E kaunti ma Migori, tuo mar kansa osebedo ka medore ka kansa mako fuku mar kar nyuol ema otelo ka ilwe kod manoero mamako thuno. E dweni ma bende piny mangima jiwo puonj kaachiel kod pi mar tuono mar kansa mamako thuno, piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod puonjo oganda ka otende kod tuoni kaachiel kod chiwo pim. From September wase yudo ji ma 116 magoto already are confirmed to be having breast cancer. Out of them, one gi chuo 4. Nyamrerwa mantiere ka une muchiegni gi ji kuonde ka kuonde, dhi ugamgi ka unyisogi ni sirikal mar county government ogolo pesa mora minyalo kaw irgi e gimiluongo ni mammography. Apisa ma ochune tayo chendego mag tuoche go mok gam ma idendo kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori Pololik wach ni oganda mathoth pok owuok oko mondo koro ng'e chalgi ka otende kod tuoni mar kansa nikech luoro kod midhiero mamoko. Temo wacho ni kansa ok en death sentence. Kansa en mana kaka tuo mora mora ma bende kopono fwenye chon to en gima is treatable and you can treat it to the end of it ma orum kabe. Nengo mamalo mar thiedho tuo mar kansa kaachiel kod nok mar jolony mar thiedho tuono mar kansa bende koro thiro okang' mar kedo kod tuoni. Yudo ka ji mang'eny because of they don't have or health insurance rather. Koryodoka they cannot afford even to do that early diagnosis. More encourage, no, they cannot afford even to do treatment as required. Only capacity building for healthcare providers, their capacities are not been enhanced maber to level mondo gibed gi high suspicion. Oganda e kaunti ma Migori medo jiw ni obed ka limo osiptende kinde ka kinde mondo koro menygi ka otende kod tuoni mar kansa ma bende jolony wacho ni poni koro yanka koro pod otin yot mondo thiedhe ma oloyo ka oselandore e del. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tok wadhi nyime ni kaluwore kod lipot mochiw kod National